Ramogi County ma Uasin Gishu oyango chenro mar chiwo chak ne nyithindo manitiere sikunde mag nasari maniromo 600 manitiere gwego. Magi wacho ni en yo achiel mar ting'o chenro mag somo e county no malo kaka imiyo oler kod jafwambo marwa Sharon Ongao. Nyithindo mawuok e sikunde mopogore nochokore ka e kinde maniyango chenro mar pogo chak e sikunde mag nasari e county ma Uasin Gishu. Ibiro bed ka ipogonegi chak nyadiriyo e juma ka juma. I want to imagine a family in our county living in depths of poverty, where putting food on the table is a daily challenge. These parents work tirelessly to provide for their children, but the harsh reality of the circumstances leaves them unable to meet their basic needs. Jagoro maduong' e Migago mar somo e pacho kae Belo Kipsang opoyo chenro makamano. Kowacho ni chenro no biro ywayo nyithindo mathoth mabiro bedo kadhi nyime gi somo e sikunde. So the school meals program is a powerful way of incentivizing our young ones into enrolling in our schools and increasing the numbers of those who are in school and reducing those who are out of school. And shukuru ndugu yangu Belio, weka walimu kwa primary schools. We have a major challenge, especially West Pokot, hata hapa Uasin Gishu. Belio wacho ni county ma Uasin Gishu ochiwo ranyisi makare ne counties mamoko. Komedo puoyo governor ma Uasin Gishu Jonathan B kuom ndiko jopuonje mathoth kendo chulogi e sama owinjore. Omedo ni chenro mar chiwo chak ne nyithindo matindo e sikunde biro ting'o malo rang'iny mar somo. Rang'iny mar somo. Hii ita and wasichomoke kwa shule. So ndugu yangu, nimekuja kuchumuika na wewe nikwambie barabara ni hiyo. Utafunga pia masikio. Thank you very much, Governor B, for what you have done for the children of Uasin Gishu. You are investing in the future, because when we invest in our children, we invest in the future. Governor ma Uasin Gishu wacho ni chenro mar pogo chako biro e kinde maber kaluwore ni jopuonjre mathoth jathoro dhi e sikul ka okoso chiemo magicham. Their children, despite their potential and an eagerness to learn, often attend school on empty stomachs. Hunger becomes a constant distraction, hindering their ability to concentrate and excel in their studies. B omedoka wacho ni mondo nyithindo osom e yo makare, ngima maggi bende nyaka rit makare. We understand that not all children come from the same backgrounds, and unfortunately, there are those who struggle to access even a single meal in a day, let alone nutritious breakfast. Chenro mar pogo chak e sikunde mag nasari e county ma Uasin Gishu ibiro kete tim kuom thuolo mar higni 5 mabiro. E kinde ma piny owacho bende chano medo pok mar omenda e sikunde masiro nyiepo mag chiemo ne jopuonjre e sikunde duto ma pacho kae kowuok $2 bilion nyaka $4 bilion e higa ka higa. Sharon Ongao, Ramogi TV. Kawuok e mago